rekod lokruok ma nyaka sani koro oseketi nikech nyaka sani mana kaka iwacho ni kinde mane waloro skul ka jonyuol ong'eyo wechego mag CBC matiende ni en competency based curriculum, to sani koro ka giduogo Chris en wachno mano mar CBE. Ere kaka mae bende kopogore kod jonyuol bende nyalo chocho somb jopuonjre ahinya to mago masomo e bwo lai manyien mar somo mano mar CBC? Chris, kapod antiere kuom en gima lich ahinya ni Joyce nikech ka expectation nyoro kanya wuoyo gi nyara ma ja grade 9 wago mbaka koro wach CBE ni kendo buok ng'eny to matang'o koro ing'e ni nyathi bedo confused buok ng'eny nikech kata joma dhi timo penj gi kia gima gidhiro go mbele nikech kichako school curriculum CBC kichako ilore ni koro en CBE competency based education to koro wauki curriculum koro wadhi education to ka wane wang'eyo ni gima wadwaro koro ne dwa chako chon bwa frame gigi sama ne wa implement kech nying ni kata ginyalo wacho ni nying onge gima nitie to nying ni gima lich ahinya nikech obiro go pogruok mopogore nikech odhi mbele bo rango no gima ne exceeding expectation cha okete mopogore meeting expectation marks opogore. To Joyce gima kende kirango nyathi madwaro idwa assess nyathi moa kata lego gweng'wa pacha ma somo school papolengo mari dalawa kod nyathi masomo makini tidwaro iketo gi the same marking scheme aidwa place gi ma is not predictable koro ing'iso ni nyithindo itigo kaka guinea pig nyithindo gi kotiego school gibiro nyithindo makia makovalu gik mang'eny nikech sirkal wegi ok otiyo kodgi maber koro gibiro bedo nyithindo ma resist gik mang'eny nikech ngimagi orochore koro arakwayo sirkal giwuoye maber go shikadau jo stakeholders mondo ka itimo gimoro to time yo maber makelo trust ka trust osebedo maonge between the people kod sirkali to koro telo bedo matek to piny be koro bedo ka orochore ahinya koro ratiro ma dhano to koro bedo kombekni. Erokamano. Awe arwake ni Ada, in kaka japuonj mwantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono.